asemuonyo maru ni an mara ni kaka wachna mogik en ni propaganda igoyo gi propaganda i-counter propaganda weche owadwa ni mang'eny gin propaganda omiyo kik wakaw gi e yo moro ma okang' moro gima nitie en ni sirikal temo kendo tiyo matek 7 deals ma president to sign gi almost $823 million osign gi kong'eyo ni pesni gi kobiro to biro konyo jopiny e yore mopogore opogore to pesni gi an gima nyalo wacho kende en niya mibadhi kik bedi e pesni gi to kendo adwa support owadwa Obuya ni ka wachulo pesni gi to Ja-Kenya kik hinyre ahinya wachul gi e yo moro moyweyo ma ok wathagre kendo adwa ni mondo awach ni piny sani the partnerships riwruok e sports riwruok e business riwruok e siasa riwruok nikech utiyo ne oganda achiel omiyo riwruok kelo teko to riwruok ok min niya ni koro gima rach ok wachi nikech mano e gima gitemo wacho niya ni koro udonje agulu achiel koro onge kosoa onge wacho ni gimoro timore marach mano ok en adier uriworu mondo ubed gi teko mondo umed timo gik madongo ka un e achiel to ka tieko tadwa ni mondo awach ni sani wachiegni wane siasa kendo siasa sani liet to akwayo ni jowa ka watimo siasa to weche goruok kik bedi naneno video moro e mbui ka igoyo ng'ato malit ni nikech upogoru e paro pogruok e kata sani wapogore e paro gi owadwa ni to kanyal goye nikech pache mano pache anakelo mana pacha maber mogik adwa ni mondo awach ni wasiruru sirikandni kaka jo oganda mar joluo wasiruru sirikal mar kwano gikwech China to tigo gi sirikal ok sirikal gi blindly oromo thuolo mar